mano ne wawinjo kaka jopiny giwegi koro wuoyo kodwa odhiambo kawuono ka gimbene gin gi penjo ne jochung' aboro ma yudo thuolo. Erokamano ne jochung' aboro gi kuom yudo thuolo kendo mar mbeko gi jo Kasipul. Awacho kacha tarik 27 dwe mar 11 jo Lutombulu 67,000 gi wiye biro bedo kod ting' mar yiero ng'at achiel e kind ji 10 ma IEBC ne opuodho ne laro kom makamano. Ma en twak ma oyiedhi mabiro ni Ramogi FM gi Ramogi TV e chenro maratil odhiambo masani nyakwa Ramogi Jwang'. Uwinjo kaka jopiny uloso penjo ma jopiny openjo ka. Wecha kodi inyalo nitie agenda moro ne wacho ni wino wilgo kido ne wache mapiyo piyo kapok achiwo ni thuolo maduoko penjo. Winjo kaka jopiny openjo penjo mangima mokalo. Nitiere moro ma kuodho na ni wino wilgo tido ni dier ne jo Kasipul. Thuolo koro amiyi. Thuolo manok. Erokamano ahinya. Erokamano. Achaka duoko erokamano ne nyikwa Ramogi oganda duto mochopo ka mondo mi giwinjwa. Ahero weche mag somo nikech somo no ema kelo achiel e kind oganda. Agombo ne jopuonj ma wicho wigo mondo waparge ni japuonj motiyo makare wabed gi thuolo mar mede mijingo wachiwo zawadi ne jopuonj machalo kamago. Ng'ama otimo maber jopuonj mopuonjo. Machielo kaka mbunge madhi tiyo adhi kelo prize giving day, education day higa ka higa mondo mi nyithindo kaachiel gi jopuonj onwang' jip mondo mi gichak gitim maber malo kacha chien kacha. Akete agenda na ni tich abich mogik ka ok nyoka gi lunch ma adhi keto ne nyithindo duto ni tich abich mogik nyithiwa dhi chamo chapat e skul ka skul e Kasipul. Adwa ne library buge onge janyuol mabiro ng'iyo buk e Kasipul mak mana buk ma onge skul. Library idhi pong' gi buge timore e constituencies mamoko machalo Kiharu, timore sani dhi timore e Kasipul. Skul ka skul ma secondary nobed gi computer laboratory, science laboratory, mano dhi bedo chik tenda. Adhi chako gi physical plan nikech onge skul manigi plan e Kasipul sani. Architectural plan onge kata chiel. Kwa medo gi vision 10-year plan mare mondo mi wang'e ni rem mane manitie gi budget mane mowinjore go. Ok ne sama ang' abiro kaka mbunge madhi tiyo kesiemo na magi wadhi timo nonro muang'e okang' ma skul nitie gi kama onego dhiye. Mago gik ma welo madhi kelo manyoko tim chien kacha. Gimomiyo openjo moro openj ka. Yes. Na agenda mane mopogore gi manyo kuom mwase wacho ka. Yes. To ne mjumbe mano senendo ne tiyo kare. Auditor General's report luwo ne $15 mano lale basari momiyo na wacho ni gina adwa ni gole lwet mbunge tere obed chik dhir gino the school direct a CDF fund. Auditor General's report maiga mokalo bende chak lando en mtandao unyalo ng'iye unyalo google $60,000 mano lal ma ok ong'e kama nodhiye. Emomiyo igwela emomiyo adonjo gini wach mangima mokalo public finance issue. Ere kama chik wacho nang'o kuom ting' ma jaod bura nigo e agulu mar NGCDF? En patron to gini tend kata ne jalo mayiero jokombe makanyo en mochung'e weche. Okay. And tende ok jogo nyal tiyo ma ok ne mbunge moro no tiyo. Okay.
Kaka sani kodhi omiya tijni. Kaka gidhi miya. Ok anyal tiyo gi joma ne timo kosa moro kagi kacha. Mana jogo mane samoro tiyo yo makare. Kiche fund accounting officer e gulu mar NGCDF en nga. Accounting officer mar NGCDF funds en nga. Ok fund manager nitie mar NGCDF. Koro ka nitie weche mag accountability ng'ama onego bed ni penjo. Nitie ng'ama puodhe mobed kanyo. Ok de ket ng'ano thenge miwe ni en makoro duoko gigi ma ng'ama ni malo no ok okaw responsibility. Kamano. Ero kamano nyama. Wadwa no kwayo tich. No luwo ne odhi chiwo tije ne jowa duto. Aparo no somo pacha. Koro otemo kwayo tich gi rieko. An amede ni kanyo kiko deo abro dewe kase kawo gini obro yudo tich. Otemo luwo ngero moro kanyo. Mondo apar wechegi. Ero kamano nyama. Just mean